en James Opondo. Jatend riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga wacho ni ng'anyo magichano bada bago tich adek, tich ang'wen kod tich abich juma manyien biro dhi mbele kata obedo ni piny owacho osebedo ka golo siem ne jotelo mabiro telo e ng'anyo go. Odinga wacho ni ng'anyo go gin mago mar kwedo telo marach, mibadhi kod siasa mar wuond mar rem, chopo singo kod keyo weche aoyaye masani okwako sirikand Kenya Kwanza, komedo ni oganda jo Kenya pok norem chwalo duondgi mondo mi winjgi kata obedo ni imakogi kendo inegogi. Ote mare jatend Azimio no wacho ni jatend Azimio Raila Odinga okwedo medruok e nengo ma nek mar obila ma osebedo ka dhi mbele ahinya to e kinde campaigns kod nek mar oganda maonge ketho ma bende osebedo ka dhi mbele. Owacho ni nek makamago gin mag buogo oganda jo Kenya. Odinga wacho ni Kenya Kwanza oseketo tenge jonek ma otieggi ka giwuondore ni gin joket arita to gin mana jogo ma geto nego jo Kenya e kinde ng'anyogo. Odinga wacho ni ng'anyogo biro dhi mbele kata obedo ni piny owacho temo buogo oganda jo Kenya ni gi nek, kowacho ni magi osetimore kata e kinde mokalo, kowacho ni dwaro margi mondo piny owacho owinj ywak jopiny nyaka dhi mbele.